Erokamano. Fred, aneno kwa chomo kama wachope giko jadolo kaluwore gi kom mari, gi luong mari, gi wir mari. Adier mantie en ni oganda joluo chunygi ne piny kendo en buok ma pod omako oganda. Kendo inyalo neno kane ng'ato ne ywak kendo ywak malong'o to onyisi ni pok noromo gi baba kama. Kata kamano ka gik mosetimo osebedo kong'eyo kata owinjo kendo entiere kod hera maduong' ahinya ne baba. Adwa ni ikawe thuolo dakika achiel gi nus mar jiwo jopiny ni koya kae jomoko osepenjore ni wadhi kanye, wadong' nono, owewa marach, owewa e stage. Nitiere kaka oganda osebedo ka dengo. Adwa ni jiwe nyikwa Ramogi Ajwang' kwaloro twak. Erokamano Lydia. Mirima no anene ka omako oganda kamoro amora manye wantiere. Kata an kanye wan Nyayo Stadium ka Winnie wuoyo, tapo kogoya ma wiya orundore. Kawuono ka watimo alamo e kanisa mar All Saints Cathedral, e services wago duto moro ka moro kwatieko to ne wawero national anthem ka wachiwo go luor ne Unyalego. To ae bang'e to walamo. Ng'eny ji mathoth ne ywe pi wang'gi sama wawero national anthem. Very powerful words e national anthem. No, en mirima momulo ji duto te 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 te. Ok mana joma nye chiegni kod Raila, familia gi joma nyo tiyogo gi joma nye gigo siasa kende. To mulo ng'ata ng'ata mong'eyo ng'ama nye Raila en. An gima daher wacho ne oganda ma jo Kenya gi johera mag Raila Amolo Odinga en ni kik wabed kod luoro. Kama wantiere jakom owewa kama ber. Awacho ni owewa kama ber nikech ing'e ni Raila en ng'ama nye neno mabor. Emomiyo iluonge ni Agwambo gala gala. Imagine kapok achiwo jip no endo, dine Raila tho oko mar sirikal. De Raila tho oko mar sirikal. Ing'e ni Kenya do dhi kama rach mogik. De wachopo kata kama sirikal ne idhi loki. Gi numbers mineno ka kende. Gin jok ma dhano 60,000 kanye nyala nyala donjo State House. Gikoni nyaka unyiso gimomiyo onego nani. To Raila, ang'e ni an jadolo to yiena mondo awuoye kaka jadolo maneno gik moko kowuok e rang'iny mar ja Afrika. E rang'inywa mar ja Afrika, wawacho ni nyo neno ni kotho oko to gik moko dhi kethore. Omiyo wadonjo e broad based ni mondo gino oyudwa ka ne iye ka. Modhi mokelonwa nywe moro. Omiyo wacho ni owewa kama ber. Adwa kwayo jo Kenya duto te kaachiel gi nyikwa Ramogi Ajwang' e yo mongirore ni kik mondo chunywa oyeng'ni. Nikech telo biro nyuolore, telo biro wuok. Ae gik manye jakom olamo manyoketo, Nyasaye dhi neno ni onge mobuodho moringo mowuok moyombowa. Ker owuoyo maber ahinya kendo otemo singo. Samoro ng'ato nyalo wacho ni dhoge milimili ridore ka dho jasiasa. Ato kora wuon kaka Omolo, to an kod adiera ni jaonjelo dhi rito winjruok manye gitimo kod jakom. Omiyo mano onego bed chirwa. To mano bedo chirwa ka wang'iyo Nyasaye, to wang'e ni Nyasaye ma Nyasach Raila Odinga ok dhi wewa. Gik manye ose kuonde manye osekete mise manye osemako motime tudruok gi eki nyaka koro wayud telo mabiro ritogi mana kaka Fred ofuono maber nendo mabiro dhi e lowa to anyalo fuono gik ma kamago. Akwayo ni mondo wang'e ni tho en tho. An gi nyako ma jahiga 13 nye pi wang'e ochako chwer kowacho ni en nok ong'e ni Raila nyalo tho. Mondo wang'e ni ng'ato ang'ata e piny ka nyalo tho, kinde ma Nyasaye ondikonwa gin 70 ka ng'eny, komedowa 10 to gichopo 80 to wan duto bro. Koro wadaguru ka waikore ne tho. Ka Raila Odinga nyalo tho, ka Jaramogi giri notho, ka Magufuli giri notho, ng'ato ang'ata nyalo tho. Wabed kod geno kuom Nyasaye, to wang'eyo ni mise ma Unyalego nyoketo e pinyni, mise no ok bi wuore, Nyasaye biro neno ni wachopo Canaan kama nosingonwa. Amen. Erokamano ahinya. Fred